Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ogolo chik mondo mi mak jogo man kod gilweny e gwenge mantie tong' mar Transmara kod Kisii. Murkomen owacho ma e romo ma obedogo gi jotelo mawuok e gwengego ma lweny osebedo katimore. Romo nobagi Nairobi ka komachielo jotelo mamoko mawuok Transmara kod Kisii bende nobago romo e tong'no e gweng' ma Kiangu ma lalruok e wi yore mag tieko tulo ma kamano. Nyaka sani ng'anyo ng'at achiel osemaki kendo itimone nonro e wi lweny ma kamano. Inaonekana ni kama hii vita sio vita ya kawaida. Hii ni vita ambaye imepangwa kutoka juu mpaka imefikia sasa, tunapigana sisi hapa maskini. Hata chanzo hata sisi tunashindwa kitu tunafikania, hakuna kitu tunafikania na hao ng'ombe ilivyo huko mbali hapa kwetu. Sasa tunashindwa kitu tunafikania na hao. Sasa sasa hivi tunashangaa sana, ng'ombe anakuja toa vita na sisi waseo ya boda tuko tukichukulia mambo kama hiyo mpaka fite kaje kuingia hapo. Nikiongea hapa mbele ninashangwa sema ni nini imefanyika, na tuna utaratibu ya kutosha. Amechomwa mamiwa kila kona, na hiyo miwa ni yetu yote na Wakisii. Kwa hivyo tangu hiyo ng'ombe ilirudi, tunashangaa vita bado tu inaendelea. Tumetuma askari wa kutosha, na ninakutana na viongozi wa Kisii, wale wa Bomet, wale wa pale Narok. Dakika na 17 bang' saa 3 mar otieno chenro en oimore kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV wakawo yo mokwongo. Kata kamano Asingo okawo pache en okawo Otis Nyakwar Nyawadi wacho ni entie sindo mwalo. Kata kamano mor kabisa wacho ni sani gima more mogik en ni ok wachak wadogi e ndara. Wacho ni sani wan e sirikal full, wadwa neno ng'ama nyalo luongo ng'anyo ka baba osebedo katimo matimre. Haya. Walter Ochieng' wacho ni ji mane paro ni gibiro tiyo gi oganda Luo e chopo dwachgi giwegi obakidie Luanda. Kae wacho ni Ramogi TV ka en gi Dhogoro Nairobi. Ote machielo kanyo oor kanyo gi Alan Wuod Mili. Alan wacho kacha ni entiere kodwa e chenro iluongo ni Onyango Alan Wuod Nyago Par. Wacho ni ok wachak wadogi e ndara. Wan e ndara sani. Ruto ok chung' ewi gari kowuoyo sani odich. Haya, eno bende ote kanyo mar MC Jose wacho ni Nyakach wechegi chopo ne yo makare ahinya. Kaeto Opija Jachuma wacho kacha, Opija wacho ni en Nyamasaria kod minode ma Brighton Deno Molo giduto gintie kodwa. Owacho kanyo ni weche duto Gachagua wek tugo kod wi oganda jo Kenya. Owacho ni to en to nomiye pesa adi mondo mi owach wechego. Maurice Kisera wacho ni entie